Senior, neno ka gima jadolo osomo mana pachi kaka ne wacho ni chal ka gima president ema chwalo mach mar ng'anyo ni. Ok jofwambo. Angilika Kisungu ng'eny. Kabisa, ok ing'e ni Bishop mara madala Professor David Kodi ajo koni samoro kata kaka idwa lemo ne president ni bedo matek. Nikech in jadolo, in ja Kenya, mohero Kenya ni kabisa. Tilamo ne Nyasaye mondo Kenya obed maber. To koro kichopo kar president ka to koro lemo bede matek nikech sami temo lamo ne ni mondo obedie ng'ano manigi wisdom mawinjo japiny maneno matut totimo opposite. Emomiyo an gima Bishop Charles Ong'injo wachono, gima ne Professor Kodia wacho, to gi ji mamoko mane olose e weekend kama ne koni jatend piny odhi ataro gi dwaro mar japiny mane wacho ni kiluoko serikandi to miwa joma nyien kiluoko serikandi to miwa jogo manigi lony kiluoko serikandi to miwa jogo mabiro tiyo ne japiny 11 6 odhi oduogo 5 ka moko chalie ni onge gi lony maluwore gi kama nitimo ang'owa iketogie 3 kende kech mar nominee mar agriculture gi nominee mar pi gi nominee mar thieth ni kende Davis Chirchir nyocha nigi weche Chicken Gate scandal ne nitie ka wach mar Kenya G to Power G. Kenya Power gi Kenya Pipeline Corporation Pipeline Corporation, yes. Though ni EACC nopuodhe Nopuodhe, yes. ndalo mane Keriako Tobiko ne en DPP DPP yes Chicken Gate cha pok orumo macha pok orumo to kata malichie mokalo to en gima iluongo ni G to G government Yes, to government, government. deal mar mahuta ni bro bedie scandal maduong' malich ma en ema no preside over kaka waziri mar energy gi petroleum so duogo jogi VOJ mana kaka ji wacho en nyiero gima japiny ne timo ang'owa ne dwaro emomiyo nyithindo gi pod okoni kiny kendo gidwa wuok oko mang'eny e mokalo nikech chal no ok winjdi nikech ne gi gini ne yot an nyago mbaka takodi abedo jatend piny Kenya to kaseriembo joka taketo notice e gaset takoni ng'ato ang'ata ma diher bedo jatend migawo or barupi Bura nyawo. Or barupi to ka ji ose apply titimo shortlisting titimo interview e lela nikech sama in president ng'ato ang'ata midwaro ibro yudo yo mitimo godo ang'owa mikete inya time e yo mariek ok idhi adhiya gi wang' teko tikoni koro jok manya gologi kendo achako aduoko 6 kuomgi wakia kata ni ka jo Azimio olewo to pod obro lando moko to koro chako timo ang'owa oduoke tich nikech joka winjruok pod onge kacha barupe manye neno weekend ji wacho ni yo maka onge stories ajaba winjruok pok obedie pok obedie tang'e ni en mbaka mwadhi go mbele ka so jatend piny Kenya ne nigi nafas mar nyiso ni owinjo ywak jo Kenya owinjo pek ma jo Kenya ni godo mar yiero ji manyien mar yiero joma nigi lony madhi tiye tend migepe Erokamano. nokotimo kamano Erokamano ahinya.